Erokamano. Wan kaka wan sani gi riwruok ma wan go mar weg matatu, wayudo direction from the head office. And sani head office maro is very effective. Kata manyo mafuta oidho, nyo warito ma wayudo direction from the head office, munyiso wani chakre tarik makama, wadhi medo nengo mar wuoth gata malo 20. To mondo gino donji ne jopiny maber, wan e matatu sector ka wan gi gimoro ni fair list. Fair list ni opogore kalure gi rute yoyote ma rude moko mopogore ma ji dhiye. Koro this guideline imiyowa through the national office, mana kaka nowache nogombo ni mondo waduok nengo wuoth chien koa atamalo 5 nyaka atamalo 10. Koro gidhi loso no fair list, mamano kaka nowache no wageno ni in due course, kata within 1 week, wadhi yudo the new fair list. Fair list no ilose kod jakom mano mochung' ne riwruog weg matatu e Kenya te, kosi lose e county ka county, kalure kod jatend jo matatu e county ka county ema lose, kosi lose yo machalo nang'o. Kwaseyudo ni waduoko wuoth, nengo wuoth gata malo 5 kata 10, to koro bro tegemea gi kama nyo intie. To obro bedo roll down e county level. Koro wan wawegi kaka koro an, ang'eyo ni to jawuoth mowuok Kisumu kadhi Migori, nyo waketo pesa di kane mafuta omedi. Koro koduoke gata malo 10, onego bed adi. Being ni ane jakom mar jo riwruok mag weg matatu mantie Kisumu, wan gi the leadership mag SACCOs, nikech matatu operate under bana mag SACCOs. Wan gi jok mochung' ne SACCOs, kaka ne president oselande ni, wabet piny, tanyisi ni ma SACCO makama, ma Bungoma line idhiga Busia, nye chajo siling 600, koro duoke gata malo 5 kata 7 kata 8 kata 10. Kalure gi directive mowuok from the national office. Mane kaka watime, Madam Joyce. Matene ni koro gweng' ka gweng' biro bedo kang'iyo ni wan to koro waduoke gi kama. Exactly. Nyaka kopogore kod wuodhe maboyo, to wuodhe matimore ponono e chuny boma kata e chuny town, ponono jok mawuok kata mawuok kata e chuny boma, iwuok Kisumu, ka wuok kata Kisumu CBD kadhi nyaka Manyata. Mago bende biro bed ka iduoko piny